Hallelujah. Bwana asifiwe. Tayari mtu yuko ndani. Allah minyasa banyak ki boko duto ko gulo de nyoni nyati nyasa nyakalaga wajini ki boko gulo ke pinga gulo ke polo mo kuonga kana nyakalaga bi bele janeno gulo de nyasa nyakalaga gulo wudi kene di ka cher nyar lilian be ko gi mi giteko ka wudi di manyo do nyasa nyakalaga yoro no gi le mabel nyasai nyari be kan ti ko di nyete nyasa nyakalaga itime nguno ni ko gi manongo tinde ndi dalo nyaka chi amena gwe maja wana sa tibra isaka ko ta ko manya sa chwa Krika kwa goget kuomi, Nyasaye gwedhi kaka no gwedho Sara kod min Samuel. Nyasaye gwedhi nyak mar igi mar lweti, ng'ato mokwong mondo yud kuong, ng'ato mogwedhi mondo yud gweth. Ilojo wasiki kuom teko mar Jehova Nyasaye tuo wuon mochwere. Amen. Wasomo kane kino chomo Joseph mar japuodhe kaka chik Musa dwaro. Ne kawo Yesu mito Jerusalem mondo gichiw Ruoth Nyasaye kawo ndika chik Ruoth Nyasaye niya. Atika nyisima wuoyi makayo nyaka walni ruoth. Bende gidhi mondo gitim misango mar kujo dwuro ariyo kata nyithi akuru ariyo kaka chik ruoth dwaro. E kindeno nitie ng'at moro Jerusalem ma nyinge Simeon. Ne en ng'at makare ma Ruoth Nyasaye kendo ogeno Mesia biro biro e Israel. Roho Maler ne ni kode kendo osenyise ni ok notho kapok oneno Mesia ma Ruoth Nyasaye biro oro. Roho Maler notero Simeon nyaka e hekalu. Kendo kane jonyuol Yesu kendo nyathi hekalu mondo time kaka chik Ruoth Nyasaye dwaro, Simeon nokawe moriwe bade miodeno Nyasaye kowacho niya, Ruoth, kodi nyalo weya an jatichni adhi gi kwe mana kaka ne singori nikech asenawaro mikelo gi wang'a wuon. Iseike nyime ogendini duto mana ka gineno en ler mabiro menyo yo ni ogendini mok ong'eyi kendo biro kelo duong' ni jogi Israel. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Wali nyako Tiffany ayuno benyinge wali nyako ayuno katifani wachor beni matek ilungna ayuno Nyasaye di. Bwana asifiwe. Amen. Kama tingo karkai. Haleluya. Amen. Haleluya. Wacheni ya ikwenda kwa njoku beri mangima we hado mmoja tu boda kilo makara hiyo kama basi Nyathi mebonjo. Bwana asifiwe. Amen. Nyathi mebonjo matin. Atam nuo kako chalo. Ang'o miyo kudwa neno nyathi ya? Aya. Una yuno kaka chalo. Sawa. Una kwa nguo nitiere. Una kaka yuno chalo. Ndondo. Konya ne nuru yase. Ojali nga. Baba. Yemi no jal kinga. Baba. Yemi no jal kinga. Una yuno ni. Baba. Ndio kwa jal kinga mama. Ojal kinga. Baba. Ojo na moro karka hindi. Ayuno mozu duro misawa uru. Misawa. Engi wach. Andia kaka che ni mine moko ngiye ka giwang mok ber. Kala ka kindali ni yosta ko wa. Itie ta moro yo kasani sani. Ona ngo. Ti magda kod magdi. Wala wacho ki magda kod uji magango. Bwana asifiwe. Amen. Na kudwok ni mine. Wala wacho ki magda kod ango. Magdi. Ni wala ni ko di mo ki twat nitiere. Na juok man ka manate bed manati manati baroka kamar go di dot go ulu kaungeja ko wata na no ikwenda kunyuka ndima
Odije maka uona kuna wenda kumejaji kwa timinadi. Ben mangima. Jaji kwa mangima. Kikwa wenda kumejaji kwa ben mangoa. Mangima. Nyaka unege. Bwana asifiwe. Amen. Nataka nyuo kaka dijajua. Nyalo wende ngiwa kwa seti minadi. Zeto. Lakini woma be. Nyalo wende ngiwa kwa seti minadi. Zeto. Mwakuno kia pinga kunya kepolo. Mwakuno kia pinga kunya kakanye. Bwana asifiwe. Ngoja jokman kieka. Onyo. Ana unga Kisumo. Kangi sairo. Tumondi hizi gari ya Kisumo joturwa. Kisumo no benda bule mnango ran kaka me. Bwana asifiwe. Kitamiju kama yoda. Dongeso. Kitamiju kama yoda dongeso. Bwana asifiwe. Kita roita wengie ne. Kusida onge. Onge gole. Kitu namba 20. Hadi watu wete kali. Nalaka kali namba 20. Sawa neno. Wewe chikiti. Oete. Uben ki wat mara mutemoga. Mumamada watu nango. Twende wacha ni ya. Ngato mati moliswa. Na. Ili miti moliswa. Neni se jamoko mopogoro pogore. Na. Soma. Ngato mati moliswa. Neni miti moliswa. Nyasaye moro. Mogru Nyasaye. Nyaka negi. Ijajuo. Bwana sifiwe. Amen. Mmoja katimi nadi. Wete. Makaro wete. Wete madolamo ga isuchi moko matinda tino. Mama kutunya ke botanda. Moko kinya ka sitting room. Bwana sifiwe. Amen. Niko boni timo kamano. Tijangoa ijajuo. Ulishimo kunya katimi nadi. Wete. Nyaka waru. Bwana sifiwe. Amen. Hapa nurumo basi. Ero kamano. Ado miyo gina matito ponge mia momi igbanyo yodo cha Jeremia Tendo wasomo. Abango yodo jogi Monday. Kora ko nyaro ke lwetu moni ber thuolo. Kura ba nyaro ke lwetu ber thuolo. Kora ko nyaro ke lweti moni ber thuolo. Ko wono. Kene kirwadhi kod Babulon. Wanyalo dhi. Kora ko nyaro thumo ber thuolo. Bangma. Kene kirwadhi kod Babulon, wanyalo dhi biana riti maber. Kod Babulon. Tanyalo dhi kodi kira ko riti maber. To ka kirwar dhi. Ko kirwar dhi. Bende onge wach. Onge mana wach. Inyalo do. In thuolo. Ominyalo dhi kamoro amora mihero. Manjirani manchi kuodhi e freji cha asai. In thuolo to kikidhi manjirani cha. Dongi chiri ka jirani mko kuodhi gi drisa. Nyaka nje dak bede ot ya en manade, en maro kombe. Bwana sifiwe. To soken kamano. Kuin thuolo, kiero bilam Nyasaye, in thuolo. Kok dalam Nyasaye to kabisho ok time mano. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Koro ado ndiwenda bero na chiel matin mondo Ero ano maneno chweyo kaka Nyasaye ora moloso penye. Ero ano maneno chweyo kaka Nyasaye ora moloso penye.
Basi akulira kama uso jodolo wa madongo ni mrembe. Jodolo te mrembe. Mrembe mamor. Mrembe go sana. Alo kira kama uso nyimine madongo ni mrembe. Nyimine te mrembe. Uwete kachiel gi nyithindo mrembe. Mrembe mamor. Agon Nyasaye erokamano kuom arita mang'won motimona. Kanyani dier ot safari mogola en safari mabor. To taya machopo gika chopo maber makaneno rach mora mora. Osebedo jakora, aduoko nene erokamano. Agoyo erokamano ne jodolo wate kuom lamo. Agoyo nu Bishop Nairobi Central Diocese Richard Makalara. Erokamano baba. Your prayers keeps me moving, Daddy. Thank you so much. Kendo agoyo erokamano ne yuora Enoko Luoch osechung' koda kabisa. Agoyo ni erokamano yuora. Min Wini Manyiega agoyo ni erokamano maduong'. Jo Nyasachwa mon nyalo bet piny kaketho nying nyiekegi, lakini gima nyalo ketho nying min Wini ok aneno kata achiel. Aduoko ne erokamano maduong'. Agoyo erokamano ne joba ma kanisa and Nairobi Central Diocese as a whole. Aduoko ne erokamano maduong'. Utiyo matek jowadwa mondo nyasi ni obed successful. Erokamano aduoko nu malach. Kendo agoyo erokamano ne team semobiro. Agoyo erokamano ni team kwe. Agoyo nu erokamano. Utiyo matek. Agoyo erokamano ne team dendo. Erokamano agoyo nu kuom chop nyasi ka aneno untie. Erokamano ema aduoko nu. Jowadwa ne usiemo na yo maber. To kusesiemo na yo maber to weya yono kenda. Lakini uweya kama maber. Mana duko ni erokamano. Kenda mari odabugombo bedo jagochi kinde ka kinde. Makata kachaka chiwo kendo ki odagombo da bedo jagochi kapun telo. Amon kodi kendo kaka mpangilio magi moko duto mondo nyasi ni chop kama koro chope kae ni intervention mar Archbishop kendo jaduong' gik manyawacho tele mondo timore emwatimo okwatimo mpore kanye dwaro mana kaka wan Archbishops mochopo kae ni musiepega nalungu musiepega nikech nang'eyo wendwe budo laji nang'eyo kowuotho kodu nang'eyo ka en kodu machiegni makaka noheru an be nahero mane wach manitiere Archbishops mochopo kaendi machunygi nyono ni mondo mi obi ka mondo mwabed godo kanyakla. Aduoko nu erokamano ahinya. Nyasach polo koda piny mondo medu kendo kuonde duto ma untiere Nyasaye obedo timo malo. An ga dire kabisa ni dwar kuma onge tato gima dwar kuma nitiere. Gaga wer mara moja amba goyo tenga kalili ane wer cha kaka nile ane goyo tenga kamano.
kamano tim kwe. Bora wacho ni ya. Wasewuotho. Kendo usebedo ne jadier. Nyasaye polo koda piny mondo gwedhu. Kendo mondo mi oting'u malo medo rieko michopo godo kama chielo. Tim dendo. Teko Jehova. Kanye kama siop na masisi mende bunga blala ni. Opake sai. Amen. Ado wacho ni ya. Tim dendo niendi be maora nitiere mokeno keloro kamano. Ka otulu mani mondo bedo telo kendo chaki bed seche gi kendo. Nyasaye polo koda piny ken lek ma Nyasaye polo koda piny mano chako. To wuothe bwong'ono. Kiko wuothe akweda, kiko wuothe chaya, kiko wuothe jana. Kuhorumos, ikmoko bro wuotho. Like was to team kwe, like was to team well. Team well. Ado chocha chiel. Lilian machiegani. Kodo jano miaka. Kole muka. Obak Nyasaye. Amen. To kanisa moba mane moro ke team well. Lilian ke team well. Anbe na ke team well. Opaki Nyasaye. Amen. Toka kanisa ochungi owacho ni koro ke timwe koro giduoge kwe. To lieno bedo gi penjo mang'eny yosiepege man kuno. Mane gima koro thage. Koro kono oyo kare chamusiepege. Opaki Nyasaye. Koro waneno dwoko mar osiepege mano tho othungo dogi. Opaki Nyasaye. Osebedo jakinda kuno ang'eyo. Kendo onyako mako jok ni timo gimoro to timo nyalo timo gi wich duto.